Kawadhi nyimeni gavana ma KISII Simba Arati obuoke wi kaka sekta mar wuoth e kaunti no osebedo ka ndiko derepe e tich e yo ma ok ni kare. Kaluwore ni derepe 256 ondike tich to kaunti no ni kod geche 82 kende matiyo. Oloso seche mane oromo gi Derepe Agricultural Training College mayudore Central KISII kamochio siem ni jatich mora mora mayako pesa ma jopiny biro maki kendo ichopo e doho. Kaluwore ni omenda milion 6 michulo jotije manyawawa osebedo kalale kaunti no. Kalore kod report mane gavana Arati osomo ne jotije mag kaunti no, geche mathoth mag kaunti onge okumba mopuodhi kata bedo ni rekod mawuok e apisi mar omenda nyiso ni gin kod okumba. Ogolo chik mondo derepe duto chop gi geche mag riembo e alap magusi kaka yo matimo nonro. The people that you recruited here they have never worked. This guy has never worked. You gave letters of employment. Last week, you promoted. Have you been promoted? It's only you are lucky. You could have been promoted. You're only lucky that you have not been promoted, though you have not been working. Until last week when I'm asking Patrick to cancel all agreements, new agreement. Save the new agreement. Who you were 2020. Nyinyi mngetaka kufanya nini tafadhali? Hii ugonjwa tutatibu vipi? How do we cure this disease? Ramogi bang lipod no wadhi yo matin wabiro doko da weche mathoth kikidhi mabor.